welo tarik kata welo tarik 20 dwe ni mar puodho jochung margi ne yiero mar jaod bura ma Malava mabiro timore tarik 27 dwe mar 11 higani. Magi timore bang' winjruok rem bedo e kind jochung madwaro tiko mar UDA ne yiero ma Duond ma Malava. Jimmy Kahindi ma en achiel kuom jochung ne yiero duond bura mar UDA wacho ni gibiro tiyo kod masinde manyasani e yiero no, ka bende omedo ni yiero no biro bedo ma uyanga kendo mantie kod ratiro. Because this gadget will interfere. Basically what we are doing a run of the main election. It is only that Shetani will kidogo hapa. We need to come out strong from these primaries. So to my expectation, I'm looking forward for a free, fair and credible nomination where we shall have no more disputes. We've had a lot of processes since last week on Tuesday in the party headquarters, State House. Now we are here. It is just a symbol or a situation whereby the party wants to give the Malava people a process or a situation whereby they can choose the most suitable candidate. I would really want to request the electorate